tuke mag taekwondo en ni maromo pinje 7 biro piem e laro osimbo mar International Federation of East African Championship mabiro timore Nyayo Gymnasia Nairobi kochakore kiny. Kenya kaka weg pacho biro bedo kageto yudo loch bang' tieko thuolo mar 2 e tielo mokalo mar tugono manotimore Uganda. Kaluwore gi President mar International Taekwondo Federation John Mwangi, giseiko jotugo 127 mabiro chung'ne Kenya e piem makamano madhi kawo ndalo 2 ni mar rowere moko maraga osemed lemo kendo koro dhi piem gi jomadongo. We have the ranks, and today we have those who are going for the black belt after training for several years. We like also to ask our CS, Honorable Babuna Mwamba, to register the ITF sports because it's the only martial art which has the kid development program. But this being an East African championship, I know there's a lot more development in sort of Uganda and Tanzania. But as I told you, I'm a born Kenyan. I'm fortunate enough, and hence my passion to see Kenya grow. They've got wonderful competitors here. Jaloch e tuke mag handball e pinje mag